Sharon, we apar ne jowa ni nyithindo gin achiel kuom oganda mar jo Kenya. Nyithindo gin achiel kuom oganda mar jo Kenya, gin jo Kenya kendo ging'eyo maber ni ne wan e thuolo mar yiero. Samoro gima de roch paro mar nyithindo matin en weche mane wawacho kaka jonyuol kata joma dongo ka wantiere butgi. E, kendo iyudo ka en wach malit, samoro iyudo ka nyaka jonyuol moko opogore e paro e mbele nyithindo. Gipogore, to bende nyithindo bende winjo kata mana jonyuol magi. Nyathi ka nyathi ong'e kata mana chung' mar janyuol mare. Gilose ot, an chung' mara en ng'ane ka ng'ane. E, ma endi en wach ma samoro lit, omiyo pod be ayudo thuolo mar puonjora gi jonyuol gi joma dongo ni weche ma wawacho ka wantiere mbele nyithindo gin weche ma bende nyaka watang', nyaka watang' ahinya kwang'eyo ni nyithindo en achiel kuom oganda. En aena ni pod hikgi ema tin, hikgi ema ni piny, lakini gidongo to weche ma gikawo kuomwa gidongogo. Ma biro miyo nyithindo chako ng'iyo sirikal nang'o. Jonyuol obarore, jonyuol nowuoyo marach ei sirikal madonjo kata e sirikal mawuok kata e sirikal ma mane kwano dhi ka gwenyo matin. Nyithindo to koro ng'iyo nang'o sirikal ni? Nyithindo to kawe nang'o? Koro kanyo e gima nyalo chacho pach jonyuol, pach nyithindo. Machielo, ang'o mane wawacho kuom jatend migawo mar